Wadhi mbele gi menyo ni mago madhi mbele kono kama bero mag ringre moheo 100 mano oyudi e bungu ma Shakahola ochakore ayanga odiochieng' ma kawuono. Chendo no nyuako jolony weche bero kod jotim nonro mag nyinyo mag dend dhano mong'ere kaka DNA. Ikieno bende nyakora mga jwang' piny owacho koro nywando yore manyasani e manyo jogo ma ichich ni pod opondo e bunge ma Shakahola. Yurito mondi miya waler mathoth kotende kod wachno. Wuok tich okinyi. Jatend migao mar arita Profesa Kindiki ne ochopi osiptand sub county ma Malindi mar podho chenro mag chako bero mag ringre moheo 100 mane ogole bungu ma Shakahola. Chenro mar bero dhi nywako jobero ma opogore ka otelnegi kod jabero maduong' mar piny owacho Johansen Oduor. Bero biro kawo thuolo ma ok tin ne juma achiel. Kindiki osingo yango ne jopiny chal mar ringre bedi ma oko ibiro yud ka onge fuoni kaka osebedo kalikore. We are going to be doing the autopsies in teams, and once we finish we'll do the briefing as have been announced, so that now we can be able to tell you what is going on and what we are going to do next. Any of our people have their organs missing, we'll tell the world. There is nothing we are hiding. That is the truth. And we'll have to find out why those organs are missing, who took them and where. And therefore this is a long and protracted process of accountability. Kata bed ni piny owacho ochungo kunyo mar liete nikech koth machwe, chenro mar reso ji mapod omoko kata opondo e bungu ma Shakahola pod dhi nyime. Jatend migao mar arita Kindiki olero ni giyaro bat mar nonro nyaka e puothe ma Shakama kama iparo ni jomoko pondie. Even as we speak, we have now employed technology in form of unmanned vehicles, that is drones, which we are using to help us track any people that could be holed up in the forest. Komanda Marobila Peter Ndungu emakoro biro telo ne chenro ma Shakahola. And because of the complexity and the magnitude of the tragedy, the government has decided to upscale and support him because he cannot be everywhere all the time. And now he'll be assisted in terms of general command of the investigations by Assistant Inspector General of Police, Abdallah Komesha, who is the Director of Investigations at DCI. Ikinde mapodo dine jodolo ariyo Paul Mackenzie kod Ezekiel maitudo kod tho mar oganda ma osebedo ka luwo puonjgi. Jatend piny Kenya William Ruto ne okoni gi dhi chuoga put mabiro rango kaka winjo bed ni kanise ma pacho ka tiyo kendo jadolo ka jadolo rito ngima mar jok maluwe. Judith Omondi,